Chepkach, Kisumu County. E nyasi machielo mano mar liel en jatend migao mar tudruok manyasani e sirkal mamalo Jerome Ochieng otelo ne kwetha jotele migao no mane oyuoro e ik mar Jaduong John Ochieng ateka mosenindo ne en wuon jagoro mongirore e migao mar tudruok Jerome Ochieng. Iko mar mzee kata Jaduong John Ochieng ateka notimore kawuono e pare gweng makolweny maidore e kar chung od bura Manyakacha. Nyasi mar kowo jaduong no oywayo oganda mathoth, jodolo kod jotelo mopogore opogore. Pants. And then there are series of Dear Babu Jambo, Osiep Chunya, we mzuri Babu, you are a well of love, wisdom and peace. Therefore, describing you requires an unlimited amount of time. We will miss your teachings on our family history, the history of most communities in the country, and on the Bible, and the unique attributes which we have, and related them to some possessed by our grandparents. Not forgetting all the laughter we shared in your presence. Jaduong no rwake Kenyatta University Teaching Research and Referral Hospital kama no yude thieth nyaka Nyasaye mochunye. Jaduong osechano record tuo gi sinani chir yie kod geno mondo yud ngima maber ne ruoth oluonge dala oyweyo. Duong kod apak odong ne ruoth Nyasaye. Mwenyezi Mungu ambaye anajua yote na anaona yote azidi kuwabariki na waongezee. Na vile mama amesema, basi muwe na moyo huo hata ya kumfanyia mwingine wakati janga kama hili linatokea. Erokamano inya komedo mana kete weche manyiena mago mag oyimore kuma bende wadhi e yweyo marwa mokwongo ka bende waduogo wadhi bedo koda twak maromo bedo godo ngeso ka ngeso mano